Moko kuom mon liete e kaunti ma Migori seyo moko kuom ruodhi kuom midhieche ma gikale ka gimanyo mwandu ma chuogi oweyogigo ka gisenindo, ka mwandugo gin kaka lope ma giwacho ni moko kuom ruodhi riwore kod kayuochgi mar mayogi. Mon lietego kotelnegi kod Nancy Adongo, ma en jakom mar riwruok mar mon liete mong'ere kaka Smart Widows, wacho ni ting' mar mayogi mwanduno osebedo ka dhi nyime kendo isandogi malich e weche mag lope kod mwandu mamoko. Wach ma kama osir kod jokanyo riwruok mar oganda mawacho ni piny owacho nyaka koro wuog oko mar rito ratich mon liete e pacho ka. Ne chife wa gi jodongo gwenge. Ing'e maber ni ato lweta ni nono an chiliel. Takelo ni wach adier, wach ma samori maya lopa. To idhi wacho ni ng'ama miya miwa uru thuolo nikech mikongo kangaru kot minyiso wan wadog wadhi wabed piny kaka nyuola ni. Inyowa wa joma mine. Miwa uru thuolo kaka joma mine ma kabiro iri kaka miyo machiliel. Miya thuolo mondo iwinja kaka jaduong' gweng' kadhi ir chief tabedo gi mijing'o. Matrimonial Property Act explicitly secures women's rights to protect within marriage, but widows are routinely dispossessed through corrupt and discriminatory succession process. Kenya is not a country without laws. It is a country where laws are selectively applied. We remind the state of its legal obligation to protect women as per Article 2 of UNROP, which talks about general obligation of the state, and Article 43, Clause 3 of Constitution of Kenya 2010. The Protection Against Domestic Violence Act 2016. Report documents critical system failures. The failure of police and chiefs to act is a first-line breakdown. Perpetrators with money or influence are shielded. Victims are discouraged from reporting and cases are buried. Justice is delayed, and justice delayed is justice denied. Tunasisitiza ya kwamba chifu na mapolisi ambao wanatulinda waweze kuweka sheria na wafuate sheria vikamilifu.